malo pira auchiel chiegni pira auchiel kind pira auchiel gi pira abiriyo jonyuol ema shoulderga to kichaki wacho ni sani ni koro mano ok wanyal kata nyalo ing'e ni temo duoke chien mana kaka somo wacho e karabari wacho ni kata pesa mosebed kiketo mabunge bende kalo pesa go ok chop kata sikunde yudo kaka secondary school mane giketo ni 22,440 ewi nyathi ka nyathi higa ka higa onge higa no ma pesa no osechopo te ikawe ichak nduse gi malo moko dong jogo house madhi mokalo 5,000 yani nitie gik moko magidhi coordinate kamochope diere ka diere yudo ka ng'ato kawo mare kochopo kucho to porore mathin ma en e school miyo japuonj ok nyal run school emomiyo ineno ka nyanonro manwatimo kaka Kilimo Bora wayudo ka jopuonj koni ok wanyal keto nyithindo gi kakare koro ma ok somo afadhali wakonegi ni meduru pesa moro to seche mikonegi mondo gitim mano e gima waluongo ni illegal levies matiende gitime tok chik to nikech education cannot wait yani somo mar nyathi ok nyal rito kiny kaka nyathi odonjo